Duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC yuago nok mar omenda kaka achiel kuom ohinga e kedo kod mibadhi e pacho kaendi. Jata tije mar EACC Twalib Mbarak dwaro mondo med EACC omenda maromo milion 703 kaka yo mar konyo EACC tieko dhungruok mag buche mag mibadhi. Jakom mar EACC Bishop David Oginde bende dwaro ni od bura opuodh chike madhi konyogi e tieko buche mag mibadhi e bwo thuolo machuok. Chris Owino nigi ler mar wachni. Jata tije maduong' mar duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae Twalib Mbarak onyiso luoro mare ni lweny mar kedo gi mibadhi nyalo koso nyago olemo ponono ni sirikal ok obugo agulu mar EACC. Mbarak yango ni mondo EACC onyagre motegno kod mibadhi motimo nduoko e pacho kae, gidwaro medruok e pok mar omenda maromo milion 702, 531,854. Mbarak ywak ni laru mar Integrity Center okosebedo kachopo dwach jopiny e muko sigingi mar mibadhi e sirikal mamalo kod sirikal mag counties kaluwore kod nok mar jotich kaachiel kod omenda. Yo mongirore mar tieko mibadhi kaluwore kod Twalib Mbarak en ndiko jolony manyien 600 kaka okinde, jotim nonro, soroveya kaachiel kod jolony mag goyo kwan omenda. Kaluwore kod Mbarak, okang' makamano dhi goyo jek chenro maggi mag tieko dhugruok e buche mag mibadhi masani otimonewa e laru mar Integrity Center kod lok tich mamoko mag EACC e pacho kae mangima. Tego migepe mochung' kar kendgi kaka EACC, apis jomin wach, bad migawo mar doho kaachiel kod apis Auditor General bende dhi konyo e muko sigingi mar mibadhi. E korka kore, jakom EACC Dr. David Oginde omiyo jood bura ting' mar loso chike duto madwarore e kedo gi mibadhi. Dr. Oginde ojiwo jood bura mondo puodh paro mar chik mar miyo arita malong'o joful maling'ling' e wi weche mag mibadhi. E okenge mar neno ni buche mag mibadhi otiek winjo e bwo ndalo machuok, Oginde dwaro mondo od bura otim lokruok ne chike mar kedo gi mibadhi mar keto thuolo ma buche mag mibadhi onego winj kod ng'ado. Buche mag mibadhi osebedo ka kawo thuolo malach, gino ma osekelo ng'ur kowuok kuom jopiny. Ranyisi makende en bura mar mibadhi mar Anglo Leasing mane okawo higni mohewo 10 mondo ong'ad buche. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.